mochung' weche mag wuoth kaachiel kod ten boma ma Kisumu oyawo tesend nyamburko manyien ma Mowlem Nyamasaria kaka achiel kuom yore mag bero weche mag wuoth e kaunti no. Millicent Adhiambo miyowa ler kowuok Kisumu. Okang' ma kama koro keto kwan tesende nyamburko bedo ariyo e boma ma Kisumu. Kaluwore kod maneja mar bomano Abalawanga kod jatend migawo mar weche wuoth Salmon Orimba giyango ni sani koro tesend nyamburko mar ariyo oseyaw Mowlem kendo koro mae biro konyo duoko chien dhungruok nyamburko e chuny bomano. Wayaw bus park ma Mowlem. Bus park ma Mowlem ka biro kawo mtokni mondo wa offload mtokni manitiere kocha kech kocha osebedo gi congestion. Ka gi main bus park gin bus parks ariyo manitie Kisumu city. And mago kende kuonde mabiro yie mondo mtokni okaweji kendo okeleji. All buses operations within the CBD area have been seized from today. Buses are directed to relocate to the Mowlem stage for operations. Night operations will be permitted at the main bus park from 10 p.m. to 6 a.m., after which operations will resume at Nyamasaria bus park space allocation within the bus park. Ewi mano gilero ni chakre sani tesende mag nyamburko ma ok opwodhi idhi lor kendo ok gibiyiego kata matin ahinya to mago ma ochuge tesende modho mauta kod mago mayudore kuonde mopogore e chuny boma kaka Kamas, Aga Khan, Akekio ma Kisumu Boys e kind mamoko. Do note that no picking up or dropping off of passenger is allowed at any specific location including Kikomi, Kamas, Aga Khan, Kisumu Boys, and others. This is vital for efficient traffic management and passenger safety within the bus park. We will not allow booking offices in petrol stations. Those illegal bus parks within petrol stations are outlawed. Ka nitie choche manitie pi. Kendo nitie e choche nitie kama ng'ato nyalo luokore. Nitie kama inyalo change. Koro mae en bus park maber. Kama e kaka chenro manyien mag wuodh nyamburko biro chalo e boma ma Kisumu. Nyamburko mawuok Mowlem ok bi kalo apaya maluwa Kekio kata roundabout makachok. Gibiro tiyo gi flyover kata Kondele interchange mochomo Polytechnic kang'ado Ondiek Highway kendo luwa apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Nyamburko mawuok Kondele biro nyaka Akekio kata roundabout ma Patels Flat kochomo Ondiek Highway kagiluwo apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Nyamburko mawuok Bondo biro gapaya mang'ado Paramount nyaka Mamba kochomo Akekio kata roundabout ma Patels Flat mabiro dhi nyaka Ondiek Highway koluwo apaya magumbi mabiro terogi nyaka e tesend chungo nyamburko maduong' ma Kisumu. Onge nyamburko moramora ma ibiro yiene ka ojawuoth e alwora mag Ahero mowuok Aga Khan, Kamas, Patels Flat, Chiro ma Jubilee, kar modho mauta ma National kod Wells, alwora ma KCC e kind tesende mamoko mochuogi kendo kopodhi kod tend kaunti ma Kisumu. Kata obedo ni magitimore, moko kuom jopiny kod weg nyamburko to ni kod paro mopogore ka gilero ni lokruok makamano oter ng'wech kapok winjruok makare obedoe kendo koro gikwayo thuolo mar ikruok kod arita makare. Ok apar ka pod ji nyalo dhi kacha nikech winjruok koni gi koni pok waneno ne motimore mondo mi ji odhi kacha. Tore mar wach en jokoni gi jokocha nyaka bed piny ma giwinjre eka gini nyalo timore e yo makare. Mokwongo kata gima duong' mwang'iyo kaka insecurity. Jok manyalo kata gotieno gi jok manyalo bedo ni idho gari kanyo gotieno. Ok wang'e ni to kenge mage mag security mano oseketo maber manyalo miyo kata kakor wadhi kacha to wan kare. Bus park en kama lwenje wuogi samora mora. Be wan gi kama ji nyalo bete. Dukni kama ji nyalo konyore kendo kod hotels ka ng'ato wa Kisii ng'ato wa Migori ng'ato Nairobi bo nyalo do kama oyue mago pok oket in place. Koro city manager no rush no timo gima ber to no rikni
Tumekuwa tukiona kiendelea hapa, hakuna mfanyabiashara amewahi kuhusishwa kwa mikutano ambayo zinafanyika hapa. Ni watu ambao wanahusika na side moja ndio wanapelekwa mbele, wanasemekana kwamba wameamua. Kwa niaba ya mfanyabiashara yuko wapi? Eseche matin kaunti ma Kisumu singo ni arita makare oseketi. Gijiwo weg nyamburko mondo chop mapiyo tesend nyamburko manyien ma Mowlem Nyamasaria mondo gikaw apis mag loko ohan nyamburko mondo tesend nyamburko no ochak tich kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. E kinde ma kaunti ma Kakamega ikore ne choko pach jopiny ewi bajet mar omenda 2020